Huntington Ochieng Day ochako duogo kendo e od bura mar kaunti ma Homa Bay kaka karando od bura no e yor kojolo. Kaendi okawo kara an ager mane ogol e lemono juma mokalo. Day ne ochamo muma mar apisi e nyasi mane otelne gi spika mar od bura no Julius Gaya, jokanyo e od bura no mochung' ne tayo tije mag od bura kod MCAs bura. Day koro dhi bedo karan mar adek e od bura no nyaka ne ji wuoge yiero mar higa mar 2022. Board matayo tije mag od bura no ne oyiero Day kaka karando od bura no e yor kojolo kowuok e bad migawo ma ochung' ne lope kod dongruok mag bombe e sirikand kaunti ma Homa Bay kama osebedo ka otiye kaka apisa maduong' kata chief officer. Osingo mar tiyo kanyakla gi MCAs mar medo dongo od bura no kod luwo chike e kinde motayo tije no. By the performance of this House of the Assembly in the recent past, in connection with the ranking that you've achieved, which has always been the best, I am committed to preserving this dignity and reputation while continuously seeking ways to improve and modernize our operations. With exceptional performance and support from staff, we will strive to provide the highest standard of service to the Assembly. The board in their own wisdom decided to source for an acting clerk from the executive simply because we realized that amongst the staff members that we had here, there are a lot of interest. So for the smooth running of the Assembly, we requested the executive through the head of public service board, public service, that is Professor Mwok, who positively agreed to our request.